nege to josiasa gikethonwa kendo giketho kata ni kot. Omiyo wang'eyo maber. To an gino e ila ok adam na wuoyo ang'ama ka ng'ato wuoyo to aling mos matin awinjo kaka wacho. Gino e ila seriously. Ni kot owacho lakini wan gi to nikech chairman masani mar IEBC en public domain ni nitie kaka ong'ere gi jatend piny masani. Nikech en very close gi the governor Nanok, former governor. To former governor Nanok dong ni office president masani. Mago dongo siepe. Omiyo mago wang'eyo. Lakini gimwa wacho ni wadhi timo ballot revolution. To bang' kwa tika ballot revolution mwasetieko kokura. To ng'anyo be koro donje. Nango. Mar mondo mi waketa rita mar kuchwa. Ok wanyal kokura to dhika nono. In ywak mwase ywak kinde mang'eny 2007 2013 ni yiero dhi bedo makare. Mano in short. Uonge gi yie. Yiero bro bedo makare. Ji bro yiero maber. Ji bro go ombulu. Lendo ema ok bedo. Lendo ka ema chachowa. Lendo ema nitie sida. Temo mi wang'iso ethe kono obed makini sana. Obed makini sana. Olanda dier. Nikech wambe wano jende ji osetho. Kendo waseneno ko jende wete watho. Waseneno ka gik moko mang'eny ji ohinyore ji timang'o. Jomoko ojenda 4 pod ni Kenyatta National Hospital pok ochango nyaka kawuono. Dweche 2 mokadho pod gini hospital. Gigo sehinyowa. To kwada chak wanene gimoro timore mang'ado ratichwa. Demokrasi mwawuecha nyaka wanene kobedo practice gi IEBC ratir kama e. Otherwise wabotimo ballot revolution to bende the moment ok ni koro sani mwase amua nwako kura ni ok wadwa dhi ng'anyo wabro dhi. Ka gikelo nwa gima miyo wadhi ng'anyo wabro dhi ng'anyo nikech ng'anyo ne mwase winjo ni en language ma gi understand. Michael. Wach weche mag'eny. Achak aduok gino chien matin.